adeka uchiel nono e ote machuo kinyisowa kuom gigo mwadhigo e mbaka kawuono wadang'iane kwano ma oganda jo Kenya koro goyo gi sani. Kwano ni nyochakore e doho mamalo mogik mar piny Kenya Supreme Court. Kwano manyogore e doho nyo en mar ng'iyo ni to ng'ama noyudo ang'o. Kata kamano mago to pod wawene doho. Kawuono ni odong' ndalo manok kende to odiochieng' ma ogik mowinjo bed ni od bura mamalo kata od bura mar 13 iyawe. To nyaka gie sani pok oyawe. Ji dar, ji riwore gi jomoko, iwacho ni ng'ano medo kwande, ng'ato ok med kwande, ng'ato golo gi kwano mar medo. Mae gima wadang'iyo gie sani. Demokrasia mar piny Kenya oyiene ng'ata siro kweth moro amora ma doher mondo mi osir. Mano e gima katiba ochiwo n'oganda ja Kenya ni oyieni mar ng'ado kendo donjo e kweth moro amora mineno ka samoro lek mare gi pachgi chal kod mari. Odhiambo ma kawuono nyako Ramogi arwaki ni machiegni mar yudo Ramogi TV e chenro mar ratil. Chakruok nyaka giko bed koda. An nyinga George Mbati. An kaendi gi wenda ariyo ma bende ok gin yawa modonjo ka kuom thuolo mokwongo. Gin jogo ma bende wasebedo go ka juma mokalo cha VOJ mano jalindo wadwa Victor Tino maka juma neni kodgi. Kawuono ni wan kodgi yo machielo wago kwano ni to seche ma kor yawo bunge ka ji dhi nyime kwando medo gi kwan golo ima itimia ang'o gini matimore. Gika bada kor ka chich an kod Omulo Junior. Omulo Junior machiegni Ramogi TV. Nero kamano George. Bada kor ka cham ka an gi Oyola Kiasa. Machiegni Oyola. Ero kamano. Koro ka wachako twak ma en gima wang'iyo godo kaka piny ringo. Kendo chenro marwa ni en chenro ma wang'iyo godo kendo wagoro godo piny to piny ringo nade. Omulo nyaka kawuono kama wachopeni. Kwe osebede Kenya nyaka ne ji wuoge yiero matariko 9 dwe mar 8 kata bed ni nitiere bura ma pod dhi nyime. Jo Kenya gi demokrasia marwa gie sani. Ineno ko wasechopo atamalo manyalo romo adi kama. Nyalo wacho ni mokwongo jo Kenya otimo maber nikech ji nogo kura. Ji obedo dala. Ji orito kweno, ji orito lendo. Onge ng'ata manokelo tulo. Mano nyiso ni pach ji oselokore ko ki ing'iyo kaka siasa nochakore. Ing'eni demokrasi mar Kenya inyalo paro ndalo machon nitie ndalo mane ji riedo miluongo ni mololongo. Mikwano ji ni 1 2 3 nyaka 10 to ng'ama nigi ji mang'eny yudo telo. Nitie ndalo mane ikawo ballot papers to ng'ato keto to ringo gi ballot box to ng'ani lando. Koro biro ma koro technology obiro maber matinde ji ong'e ni kisego kura to ji onge weche mang'eny. Koro kwan manyalo miyo demokrasi marwa sani poko chopo atamalo 100 but anyalo kete 70. Nyakete 70. Nikech iyudo ni kata technology mitindi tiyo gi iyudo ka pinje ma oko be puoye. Ineno ka nyojo America ondiko ni technology motigo election manotimore mondo tiekni en technology mani malo kabisa. Mayo kata ma pinje ma oko. Koro nyiso ni demokrasi nitie mana gik matin monego bed ni imedo matin. Iyudo ni ndalo tinde ji ok mak ji kopo ni i support komachielo cha igo siasa komachielo ni tinde ok mak ji. Tinde kata yanyo mana president ker mar Kenya ok maki. Koro nyiso ni wamedo dhi mbele kendo wamedo grow kaka piny medo ringo. Omulo mana kapoka gine benen gima kare gi kit ngima mar oganda kata kit wage timbe wage nyadhi marwa mar yanyo ng'at maduong'. Kosa yani demokrasia koro yieno matimo mar. Ing'e ni labda wachna mo kikawo ber. Gima wacho ni to criticize. Atimo mana yani ok en yanyo moro yanyo ng'ato marach but kete eratil mipenja ni to gima nitie chiko wacha to be timi adier. Yani nyalo golo wacho ne ng'ato gimoro atir ayanga godiochieng kendo kisieme nyise ni wan ko wami ndalo makama ko kitimo gima kama to obiro timo ni kama. Koro chon no kinyal wuok mi wach ne Moi ni kawuono mane lal tinde joma tinde inano kata kitinde wuoyo marach kuom ker ji nyiera to wachno bijuti kata. Alright, kiasa inyalo miyo demokrasia mar piny Kenya tamalo adi kama nyaka gie sani. Wuoth ma ji osewuotho bor. Wuoth mosewuotho bor an anyalo miye 60%. 60%. Kata 60%. Nikech asetemo ka study kata mana pinje moko. Kiwuok Venezuela, mibi nyaka Britain, mibi nyaka France. In fact ndalo COVID cha nentiere jo France mano demonstrate for almost a year.
Negi ng'anyo. Yellow Vests movement. Mana gi ng'anyo ni restrictions ma sirikal oketo. To waneno reactions mani police ne miyogi. Police ne respond gi violence. Gogi gi pi, gogi gi tear gas. Nyiso ni kana ng'iyo France at that time to gi Kenya sani to wan mbele mologi. Iwinjo. Number 2, tang'iyo gi America ma is ene janyuolwa mar democracy. Ma is now democracy mar America is around 200 years kata higni 200 nyaka no chakre. America 2020 ndalo kage negative election dong nen 2020 kana America otimo election kind Joe Biden to gi Donald Trump no wacho no mae modho inside kata othuo base mare to gi jok moko ma moneno no mae ka ma joka no kawo bunde modhi go nyaka headquarter mar parliament ji no golo bunde mochako lawre kali Capitol Hill. Maji noringo kanyo. Ji noringo, dhano noringo ng'wele. Mano wino misiani owero kapok ne oyudo accident. Wino misiani en hero marwa pod walamo nyaka sani. Nowacho ni dhano bro ringo ng'wele. Ng'wele no waneno America. Ka jomoko mane joge Trump no wuok. Ing'eni Trump ne nigi base mare mar rural Americans. Joma white mapoko imagine ga ni in kaka iratengni. Inyalo bedo dhano manyalo bedo kode mesa to wuoyo. Gi believe ga ni joma rachere ka mage dhano mantiere. Koro jogo kano neno kane Donald Trump wacho ni jogo maya to gidhi e Capitol Hill magi kelo ng'wech ma dhano tiyo gi bunde. Nyiso ni democracy marwa sani kane en election ki compare gi America 2020 to democracy marwa sidhi mbele molo kata margi. To wanadwoko na Nyasaye kamano ni jo Kenya nogo kura modok e ot mos ma ng'amo thuo wadgi kata ng'amo kinyo wadgi onge nikech wa believe in institutions magwa. Wa believe ni nitiere court, nitiere Supreme Court, nyaka wa believe in it. Kan tinga man gi problem to the court to solve it. Koro so far 160%. Ok one perfect but one yono wadhi kucha. All right. Nyakora mogi mano pacha Omulo Junior kachir kura la kiasa. Gin kanikech inyakora mogi main ratil chakore esani bang mana winjo kaka demokrasia maru sechopo gi thuolo ni. Wago kwano kawuono wane odiochieng' kwano nyakora mogi kan gi wiareyo ma wigi chwado kwano kaka masin. Kwano mwago kawuono. Nyocho go kura. Kendo ko go kura to ng'ato ka ng'ato ne temo mondo mi samo wuoyo gi jopiny to oneni oyudo kwan mamalo. Mane winjo ka jomoko wacho ni odani gone jowa kende, odani gone jo chama na kamano mana nikech kwan mamalo. Kwan mamalo ni okonyango. Ka ng'ato nigi kwan mamalo, owacho ni hie okonyango. Okonyo ng'ato sama ng'ato ketho gimoro kik bed ni joma soko wang'e nitie koso konyo mondo ng'ato los gimoro. Ang'o ma kwan ni konyo hie? An gima sofa kama wachope. Ang'eyo ni oganda joka nyanam sani understand a sense kata meaning kata meaning mar dholi wacho nawacha. Tiend wach ma iwacho ni 6 Ps kata mana ni yier japati. Nyocha wa yiero ODM to injili manyocha bedo preach kata mane yalo Nyanza en ni yier jopati. To nok yale Nyanza kende kata Rift Valley kanedhi. Tini winjo jalup ker elect Rigathi Gachagua kawacho ni yier UDA kata Kenya Kwanza mane lineup marwa. Ng'ata maja independent mano ja Azimio. Mano wacho kano chopo ga nini Elgeyo Marakwet. To sani kor ka ji neno ni kare jotendwa gi samoro ntiere gik moko ma gineno ma wan ok wane. Kibedo ker, kibedo ng'at ma da bedo ker kata in aspirant ma da bedo ker mar Kenya. Nitiere gik moko mindike manifesto magi. Ida miyo ji baba care, ida miyo ji social protection mar $6,000, ida miyo ji bottom up. Idwaro gigote policies gote kalo ga parliament. Ubede cabinet gi jogi tuwacho ni wan wa mae mwakalo. To ikao policy no titere parliament in form of a bill kata mana act moro or whatever actually bill. To kain gi namba mang'eny to bottom up ni dhi kalo. Kata mana baba care ni dhi kalo kata social protection mar $6,000 dhi kalo. Emomiyo jolup ker mang'eny gidwaro ga nigi control majority nikech kin gi majority parliament make representative kata mana joma ochung'ne jopiny. Nyiso ni koponin gi joma ng'eny to nyiso ni jopiny mang'eny ni kodi. Koro ka MP mara mawuok Ndhiwa
kata bondo kamae Gideon Ochanda owacho niya, an kaka Gideon Ochanda adwaro ni mondo bottom up kata baba keani asapote, nyiso ni jobondo te kata jondhiwa sapote. Koro yudo ka gino pass. Emomiyo ka in president kata in ker mar piny ibede executive state house, which is a residential place, en kama president dake, lakini ofise maduong' to nitiere town. Idwa keto weche manyalo konyo jopiny, nyaka ibed gi numbers mang'eny manyalo konyo jogeni kata policies magi mondo kal. Emomiyo jakom to gi jalup ker William Ruto inyalo understand kuma gichung'e ni adwa bedo ka to nyaka bed gi namba madhira mondo mi gik mana wacho ka mana promise jopiny ka mondo dhi through. Anangi kidienje adek. Adangi at county level, yani county wa, adangi parliament, tadangi presidency. Namba ber to kendo borach ko otiko de marach. Ki poni in gi namba mang'eny wachake county. Ber mar bedo gi namba mang'eny ni agenda mari, policy maru kaka chama ikalo mayot. Rach namba mang'eny e county assembly eni inyalo tiko de marach mar diri oko kaka governor kata deputy governor. Ositiko de Kiambu kama no dilgo gi Waititu, otiko de Nairobi kama ncho dilgo Sonko, mano namba nyalo bedo marach. Kibire parliament namba mina no sani koro MPs duogo koni, moko dar koni, moko duogo koni. Ober nikech mokwongo kaka election yiero mana watimoni. Namba ni dhimiyo ng'ama nigi namba maduong' ahinya kaka Kenya Kwanza dhi bedo gi speaker mano mar parliament. Odhi bedo gi leader of majority. Odhi bedo gi committees ma important mane parliament kaka committee mag finance, mag budget, mag law, mag constitutional review, mago te koro bedo koru. Koro nyiso na agenda mag bottom up, agenda mag Ruto mar Kenya Kwanza dhi kalo mayot. To kopo ni namba ni nitie to jakom ne president ting'eni namba no ok dhi bedo maber kode nikech koro ing'eni nyaka odhi oti matek ma koko nyiewogi to onge kaka namba gi nyakonyo. Koro namba gi nyalo tigo kendo mar gole oko. Koro winjo kaka namba ni ber ka en koru lakini orach kopo ni ng'ama ni malo cha ni koma chielo. But nembni gi te king'iyo gimiyo jopiny cha go kura ne party ni bedo mayot mondo konyisu gimoro no tim, konyisu ni left then left, konyisu ni right then right. Tineno ka gimoro manyo obiro ni coalition ni okelo gimarach nikech okisani ok inyal ng'iyo ni ng'ama unge coalition inyalo truste. Sani ng'ato biro ni oo ni an gi oda kaero tadar okocho ni nyaka bede odi lakini ka una ot achiel yot mondo dhir agenda gu kaka dwarore. But kopo kaka koro wadang'iye weche mag kura sani ang'e ni jopiny oseng'e ber mar gombulu. Ineno ka sani mondo ibed president idwaro gimiluongo ni 50+1 vote. Yani 50% yud 50% mag jomogo kura tete kaso gi vote adi ombulu mar ng'at achiel moro. Ombulu mar ng'at achiel. Koro kibede ot ni wacho ni ng'ane dhi kalo wan koro wago kura titamo ng'acho koro ok nyal yudo. Koro mane gima timorega. Koro mino samigo siasa kwan mar namba nyaka kete mesa. Nyaka ibed gi jomago kwan manyisi ni area ni wadhi yudo kama tinga mapango tich kama ng'ani pango tich kama. Koro nambni go ber lakini ka en opposite to rach. Nyaka gie sani nitiere wach maduong' ma bende koro jo Kenya ng'iyo en wach mar ni to ng'ama dhi bedo gi teko e od bura mamalo kata e od bura mar piny Kenya ma oting'o National Assembly to ting'o od bura mar Senate bende. Gimomiyo ma kaka nisewacho en ni iyudo thuolo mayot mondo mi chenro magi midwani mondo mi tim godo ne itigodo ne oganda jo Kenya kalo mayot. Kata kopo ni oko mar sirikal ok in jatend piny to in gi kwan mamalo inyalo temo duodo ng'at ma nie telo mondo kik oti mayot mondo in bin ne in kod teko. Nyaka gie sani kiasa in paro ni ng'at mane manigi namba kata kwan mamalo ma kwande donjo mar bedo gi teko e od bura mamalo mar piny Kenya. Siasa nitiere gi kidieny ariyo. Nitiere kidieny ma jopiny neno to nitiere ma jopiny ok ne. Nitiere optics to gi operation mapiny. Like example en kata ranyisi en achiel. Wan kaka jogo kura role marwa norume go kura e ballot polling station kama wantie. To gimoro amora matimore bang' go kura waonge control.
kod inyiewo ng'ane, control ng'ane, intimidate ng'ane, inego ng'ane, ang'o mago koro waonge gi that role. Parliament sani kaluwore gi pichni mwaneno en ni jalup ker oseyuko ne ji mang'eny jamna mowuok Azimio ma dhano jamno odhi moturogi, moko noting'e odheru, moko ting'e atonga, moko ting'e gunia, jamna turogi ka gidonje Kenya Kwanza. Oting'o David Ochieng ma Ugenya, oting'o jo osiepewa Moria ma North Eastern, naneno kendo ka gikawo Kamket ma Tiati ma Baringo ma Jakanu. Nitie ng'ama chielo ne gikawo kendo Kiraitu Murungi bende odar gi joge moko bende mana ni to be kom malich manoyudo onge, to nitiere jomoko be manodhi Kenya Kwanza. Lakini katemo ng'iyo gigo endo gin gi siasa diriyo. Siasa mokwongo en ni jalup ker plan mondo obed gi speaker mar parliament ng'ate. Mane strategy mokwongo. Strategy mar ariyo, obet ni kopo ni Supreme Court odhi e direction mora mora to yude ready kind ready sate. Iwinjo. Yudo kosekawo bus chama mar bus ma Meru mano eastern ilongo ni eastern Mount Kenya East. Mount Kenya East osekawo keto kapu. Jo North Eastern nomiwa kura mang'eny. To osekawo joka kate moseketo kamoro achiel, especially joma wuok Wajir to gi joma wuok Marsabit. Nitiere siasa moro ma North Eastern kama winjo jo understand ni Somalia nigi lweny sani nikech pogruok mag dhoudi. To pogruok mag dhoudi go okalo boda ma Somalia mobiro Kenya. Jo Somali ma Garissa to gi ma Wajir gi Marsabit ok par achiel. Adwani mondo mando understand. Koro ineno ka nitiere jo Marsabit gi Wajir nowacho ni gin gitiyo gang'owa gi Kenya Kwanza. To jo Garissa ka podoling kopogore gi Duale to giling. Governor ng'eno ken ja UDA. To gi jotelo mang'eny mantiere kanyo ng'eny gi gin jo Kenya, gin jo Azimio. To pod giling, pod ging'iyo ni gik moko nyalo dhi nang'o. Koro jalup ker temo go kwano ni kopo ni dhano doke e yiero mar ariyo kopogore gi speaker to en gi jeshi kata jolweny motegno ma ready mosewuotho e yorni manyalo konye mondo miyo marshal oyud kura moromo mondo miyo yiere kendo. Ang'eni mano to dream ok nyalre nikech kata wan jo Azimio, jomo believe in Azimio kaka wan. Weri go mulo gini ma jomo believe Kenya Kwanza. Wan waseng'eyo, wang'e maber ni parliament wasepango strategy marwa. Ema koro wabire stage mar ariyo. Nitiere mineno to gimokne. Yeah. Wakia ni piny kae ang'o madhi mbele. Gimomiyo awacho kamano ni nitiere ndalo moro wajumbe magwa mar parliament ne giwacho ni nonyiew gi siling 10,000. Omula pa ne iparo gino maber. Kani bill moro nowinjo kal, moko ne wacho ni nomi gi siling 10,000 ka gimadho njaga e nini e cho mar parliament. Koro mano nyisi ni value mar kata mana value akini dhulu iwacho nang'o maber. Value, I mean, ng'ato pesa nen pesa di. Mokete mbele ni mikao baji moro tiketo omula en siling 10,000, siling 20,000. Nengo mar ng'ato. Nengo mar gi gin ji adi. Ka siling 10,000 nomiyo inyalo nyiew jogi cho. To nyiso ni kare ka nan gi pesa tamiyo ng'ato siling 100,000. Kod en ja Kenya Kwanza, kod en ja Azimio, onyalo gona kura. Koro gini kanyo en betting, nyiso ni koro jo pesa mago kwan mang'eny. Manyiso ni ei parliament kata od bura maduong' mar piny Kenya. Nyaka koro ng'ama dwani obed gi teko kata gi telo ma dhi tayo od bura gi. Nyaka bed ni en gi pesa modhi tiyogo. Muma wache buk mar Mathayo ni piny ruodh polo ilaro. Actually iyako. Toro teke makawe. Teko mar ng'ato luwore gi teko mar physical kata teko mar pesa kata teko mar roho. To siasa kae en teko mar pesa. Koro piny ruodh piny mar Kenya ka ng'ama nigi pesa madek ting'o gini madhigo. George, yes. Ing'e ni kiasa en osiepa kendo en ng'ama ng'eyo, lakini ang'e ni seche moko abwok sana nikech an ka ne studio kata kopo na wuoyo gi jowa tana awacho ga adier ing'e ni jok dwar adier kiwacho ni ng'ato to ng'ato ok dwar. Ipenje question mayot ni ng'at mane man gi numbers mang'eny en ing'e ni koro dhi nyaka Garissa oluorore te to adier makende mantie ni Kenya Kwanza nigi numbers. To king'iyo parliament sani kama owuoyeni wan gi members ji 189. To mondo ibed speaker e parliament article 126 mar kwayo ni ker
Uhuru Kenyatta onego bed ni luongo parliament mondo jogo cham muma, ka gisechamo muma to clerk mar parliament dhi timo gima iluongo ni gazettement. Joma laro speaker te koro dhi apply, koro gidhi kitero weche magi dwaro. Gioro kwayo. Sama giseoro kwayo to idhi kaw kwachgi no. To ng'ata machung' speaker nyaka sir gi ji 20 mong'eye mowacho no romo en qualified. Sama koro sekel gi assembly to yiero ka itimo gima iluongo ni secret ballot. To ng'ama dhi yombo nyaka yud namba mamalo, kech ing'iyo namba. Kama koro iluongo ni party whipping. Ng'eni inyalo nyiewo ji, inyalo wacho wach mbaka mar nyiewo ng'ato. To ing'iyo ni e party na kaka UDA un ji adi. ANC mar Musale in ji adi, nikech ng'ato nyaka whip joge. Ng'eni kanyo kata ugo ombulu, kanyo mabiro ng'eyo ni ng'ano nogo ombulu kure. Kech ok en gima yot. Koro wawachuru adier, nikech an gima osekonyo kata mana Ruto ni en gi joma nyisi adier, ok en joma papase ni nitie ga piny moro ka nitie gi malo kama. Ka en pesa to kopo ni pesa mibitigo kik wani koro ni gin ma ginya tiyo pesa kono ok nya tiyo gi pesa. To wach jamna mineno ji kiasi siku wacho jamna an ng'ena kia ni jamna ni ng'amo yunge kata gisiku wacho ni David Ochieng ng'amo somo, ng'ama nigi wiye, ng'amo ng'e kuma dhiye. David Ochieng odhi manyo ne jo piny korgi, wacho ni katek kopo ni kono yude to terne gi joka koyang'o dhiang' kata yudo mana bamne, kata yudo mana wiye, kata yudo mana dhiang' to tero ne jogo to joge chamo. Koro embe en mana gi heshima ne, en gi respect. Kik rach nying jo member of parliament ni gin joma yuko na yuka jamna. Ng'ama nigi pesa ne manyalo dhi e ground ma yuko ne ji jamna kata ma campaign gi over 50 million. Ok inyalo wacho ni en ng'ama inyalo nyiewo yo mayot. Koro kwano migo sani ok en kwano migo ni kopo kech kama yie kode ni kwan ma Ruto goyo ni kopo ni ji odhi yiero kendo ma kapacha to kane kopo ni ji odhi yiero to dhi yudo koseikore ma mano to yie to kanye mana seyo gin ogikre gin ng'eni ging'iyo ni to kino gin ging'e ni ta ng'a timore, lakini kocha tiywecho ng'ane bi kech koro idhi ng'in numbers kech ka ji odok yiero sani an ada nyisi an onge shida nikech ok anyal wacho gima dhi timore e court ma iluongo ni prejudice. Mano ng'eni judges gin gi wigi gi paro gima gidhi lando kiny wan gima wacho ni en kwe, lakini gima dwa nyisi ni kopo ni ji odhi yiero kiasa gino tero wach court gitero jogi e doho giwacho no gidwa Chebukati. Mano ngene magorot magiseketo ne gin kigin. Mano pokwa. Mano to biro koro kada lera inya. Kechaje ni prejudice kada. Yes, kikwa donje mado. Gima date mopenjo Omulo ka kiasa kapoka wadhi mbele. Abio iri. Omulo ere adieri ma un godo kaka Kenya Kwanza ne jok modar sani mobiro bang' yierogi. Gin jo umok ginyalo kore kodwe od bura. Ok ginyalo kore nikech gima timore gi Kenya Kwanza ineno ka nitie kalatese mendiko mang'eny. To gimendiko kacha en winjruok mondika ching. Ing'eni sama osendikoru ma lawyers gi bondikore ni in wami lemone, lakini in nyaka imiwa makocha. Gimineno koro otamore kor jo Azimio nikech ne gindikore kaka coalition, lakini onge kaka nitie ga gindikore individual. Ino kata for example nonyiso Paranya no dhi bedo minister mar finance, lakini onge kuma gindikore. Nyocha nchi nano kawe tangola kancho jo Ruto gindikore ne dhi miye speaker. Ino kata kawuono Ruto pod wuoyo Nakuru, every time mo wuoyo to wacho ni wan wasewacho ni we tangola wadhi miye speaker. Yani en gima nche gindikore piny. Misali ne gindikore piny ni dhi miye chief minister. Every time Ruto wuoyo to nikech ne gindikore piny kacha. Koro jogi kobiro wanyisi ni ng'ato kobiro wan ok waluongo gi. Ng'ato neno ber ni kone monyalo time, onyalo manyo komo manye. To undi koru ni in koro ki support wa nyaka iket ko kini ma gime dhi timo. Koro gin sure kendo wan sure ni jomo wuok kocha digo kura ne Kenya Kwanza. Kiasa waseneno ka lokruok bedo nyaka dakika mogik e paup mar siasa ka. Ni kawuono ng'ato nyalo nindo diere kinyo nindo tung ka gima no kia diere kama no nindo nyoro. Adiri mane ma nyalo bet ni jogi kata jo modar sani modhi Kenya Kwanza mane wachogi nyalo siro jogi nyaka seche mogik. Ing'eni gima ji mang'eny kia ni bomulo wacho ko mule no kewa ma eno kew kanyikela ana jaka nyikela jo kanyikela mano wuok rarieda luak kadhi ndhiwa nitiere moko be nitie katuola kara chwonyo kae
aduna nyiso mulo kae ni gimiwacho no nyaki understand seche miwacho ni jomoko dhigo kura secret ballot Yes. nyiso ni power mari orumo e kama inyalo neno ng'ato dhano iwacho ni dhano nosiep chunye ng'ato dhigo kura kuma chunye emonyise kata ng'ato nyiso chunye mondo nyise kamano to siasa ka waseneno kuonde mang'eny sana apenji ni omulo ka Judas mowuotho gi Yesu Kristo mowuotho kode mong'e ni mae en wuod Nyasaye jawar mawaro ji matero ji mbele Nyasaye matgolo ji richo nogik e dakika 5 kata dakika 11 saa 11 mokawo dinari 30 mondhogo jawar koro in king'iyo David Ochieng ne kaka to rieche moko mag joka lich bolo Judas Iscariot mano wuotho gi Yesu mage to winje some book gin gisomo mana Yesu e book Judas mano wuotho iparo ni David Ochieng cholo Judas Iscariot kango Judas mokwongo ne accountant pesa te mar pinyno seneno to ndhogo Yesu Kristo gi dinari 30 siling 30 koro iwinjo gima nyisi teko marwa wan kaka wantiere kae dhi mana rumo seche ma jo piny jo wabunge marwa gidhigo kura secret ballot nitiere every member mar parliament mora kata mjumbe mora en gi computer kata mana iPad more mbele ne mogogo kura ni an tagoka lakini wakiena ng'omo miyogo ka ema mena nyisi niya wan ka wasomo political science wan ng'eno wapogore gi wakinde lawyers tiyo gi gimiluongo ni empirical gima gineno to wan study ga nyaka gimoro ma ok wane wawacho ni okay ka oken kamano to chalo nang'o koro wan jo political science wa believe ga niya kopogore gi gimineno minyalo some karatas ni okay un gi majority unyalo go direction no to kopo ni ng'ato biro gi pesa momiyo nyako moro machalo toto ma bomet maonge kata pesa cha to miye kata mana account ne kong'iyo simu ndio milion 5 onyalo go kanye koro mani manyako bed careful go ok watamore ni joge nigi majority lakini wan Azimio sani koluwore gi chik to wan majority to jomoko noseringo dhi ng'eni contract mar Azimio kata mana coalition agreement wacho ni ki join Azimio to after election inyalo mana wuok dweche 3 bang' dweche 3 pok okalo nyiso ni jani moko kata expeditions moko ma David Ochieng orieche ma Northeastern ka jomoko gi wuoke kata mana kamket ma jakano matiati wuok cha it is immaterial in legal terms sani nikech kwa dhie parliament sani kopo ni next week mochako ni to Azimio nyaka bed gi speaker koro wakeni bang' mano not speaker majority leader but wakeni bang' mano to dhi chalo nang'o lakini koluwore gi speaker to mulo gene nosemi yuko ne dhi ji jamna wang'e maber ni jamna magimuko ne jicha jomoko yiengo nyaka apoyo luar dabal bochiek gidhi kawo speaker but pod wakie kwano ma jotend wagoyo up to now sama wuoye speaker gi jok madhi kawo speaker Oyola gi Omulo wang'ene uru ng'ato wuon gi kaka en ing'eni ka oketwa e nyim ji sani to ng'ato biro ng'iyo Omulo kaka Omulo to ng'iyo ni to Omulo ni en ng'ama chalo nadi to chung' ni ang'o ka opogore gi kama Omulo ae dhot moae kaka orwakore ng'ich Omulo ni en ng'ama chalo nade ang'o gini mosewach kuome gin ang'o gini manosetimo e kinde machien ka obiro kuom Kiasa ng'at machielo bende biro ng'iyo ni Kiasa ni en ng'at machalo nade koro gik machalo kamagi bende gin gik madhi tiyo kata manyalo poka owuok oko e seche midhi many telo mar od bura mamalogi ing'eni George kapok aduoki kanyo adwa ni protector ing'eni nitie buk moro mane ondiki kwaro miluongo ni wedo tudore kamoro kaneno kaka Kiasa kare wachna kendo mano gima ber kabisa to ing'eni kaka wuod chief kaka nyakwar chief kendo nyakwar piny owacho Elkana ojijo koteko an aro wacho adieri nikech ok adwa tiyo gi analogies mang'eny ing'eni analogy kaka mar Judas Iscariot ing'eni ok inya apply wach Judas Iscariot e weche mag siasa kech sama ne Yesu manyo jopuonjre 12 moko noyudo joma lupo oyudo ji kuone opogore koro ing'eni ng'ato nigi mind ne yani ing'eni ng'ato nigi philosophy ne gi kaka oparo koro wach Judas mano onge ok apply siasa to jominano donje siasa modonjo korka koni jo od bura mopogore ing'eni sani siasa wacho ga ni gimiluongo ga ni interest
ing'eni seche moyieri kata kiasa biro manyo kom. Seche moyiere interest mar joge ema nyaka oket mokwongo. To interest ne be nyaka oket mokwongo. Mane gima iluongo ni leadership. Koro ing'eni jogi kowuok ni dhi kama chielo, gimbe gigo kwano. Kech siasa en kwan mar idhi yude kata idhi lose. Sama kopo ni Ruto kodhi obedo president, gi lose. Onge gidhi wacho ni gi lose kech ok gibedo kocha. To be ing'eni siasa onge gima iluongo na aibu. Ginyalo dok kendo kocha be gikwa mana ng'wono bi ji mosra musa. Ke siasa onge ga enemy. Mane miyo governor moro Mandago nowacho ni siasa okete ero, ikete ginene. Ikete obo. Iwe ni titieke nikech kawuono yanyuru kinyu mosu nyiso kata seche moko debate kae. Wacha koro mogi kiasa kata jomoko go debate no mere nano. Abro liwi chieng' machielo. Koro ing'eni mane siasa. To e weche mineno wacho ni ing'iyo ni ng'ane notimo ang'o. Mago ing'iyo ga mana sama ng'ato dwa tich. Waje tich moko me formal ni nyisi ni ndik CV. E siasa gima ok jok ng'e. Siasa mago jiwo. In fact Kenya, siasa ma Kenya rach mogik. Nikech siasa ji yiero ga mana ng'ama rach. Jomina ng'ato nochwado ng'ato risasi, ng'ato mocho ni ng'ano jakuo kabisa. Mane ma ji yiero so unko sani kade yiene ne chung Mombasa. Kade otame gi doho maduong'. Dong no dhi yuda. Ji dwaro ji ailago, yani jo Kenya yiero ga joma undu, yani joma richo. Joma ng'e kaka gimanyi ke ging'e siasa. Telikao. Ng'eni ng'ama kodhi e ground, an kata ka dhi e ground sani ok bembeleza ng'ato. Jopiny go ni kura, ka gisego ni kura en tija marito kura ni. Ok ochulore idilo kaka arite, kata kipado ji tirite. Mane kaka ji yudo gatelo. Koro siasa mar Kenya ok en siasa moro mowacho ni mar integrity ni ng'ano setimo. No kaka koro sani jakom ose fight ne democracy. Jakom en ng'amo otimo okalo mang'eny. Mondo democracy ma Kenya obed maber, justice oikre maber. But iyudo ni seche mo fight gigi, iyudo nitie mana kendo jok moko bebe mana gidwa mana duode nikech ok dwa miye jo piny pod ng'iyo ni to ere ng'ama chap ng'ama gidwaro. Itemo nyiso ni siasa mar piny Kenya nitiere maundu. Jo siasa Kenya pok ochopo e siasa mar atiro ming'iyo ng'ato gi tich. Mano labda Amerika midhiye miwacho kizungu kata UK. In fact UK manyalo wacho ni ji wuok gi CV iyudo kata prime minister wacho ni anticho la resign. Kenya ka kata ng'ato ma resign kinyiso kata no resign to nyise no resign odhi ku. Kiasa ne gi wach ka wach mi wacho ni. Owacho jo UK prime minister ma sani wuok iluongo ni Boris Johnson. King'iyo gima omiyo Boris Johnson we tich. En ndalo corona ne en gi party moro matin e ot ma dhano ne bela muna. In fact no wacho ni barua nendiko ni prime minister luongo e budho makawuono godhiambo BYB ilongo ni BYB kosango buy your own booze buy your booze BYB nyiso ni kibire budho ni tinga muna mari to dhano no madhe ndalo lockdown mantiere restriction kata mana okang minyalo romo gi ji meno mamiyo ing'ani wuok nikech parliament no commission kata no golo no miyo jomoko tich mondo nikane report moro research moro ang'o manotimore ndalo corona to ni kare prime minister noluongo ji e budho Siwinda iloko ni Siwinda noluongo ji e Siwinda moro e office mar prime minister to meeting no dhano ne madho ne bilo kale okang' mamalo style mane dhano ne mako go kale ge office no dhiro nyaka ji wacho to mage joma corona sani stiere to jomoko bilo kale okang' ni. Koro parliament no yude kan tie en guilty kata yude ge makosa mar bila muna kata kelo gi social distance kanyakla ndalo corona. To king'iyo Boris Johnson kata kaka nobedo prime minister no ken ng'ama the best ndalo no mana gima mulo wacho actually joma nochung ndalo no it was the worst ne oken ng'ama ber nikech en ng'ama ni winjo ni siji odhi omakore gi nyako moro odhi omakore gi kendi chinga nen gi scandal all over the place. But Steve, George. Yes. Nitiere gimoro ma understand kitemo somo siasa masani ma 21st century. Jogo kura temo associate kata mana biro machiegni kuom joma richo. Man gi tabu mang'eny. Jakuo, janek, ajuoga, joma timbe gi richo te society. Emineno ka jokura sani chorore machiegni. To mano nyiso gimoro achiel. Ni somo kata education system magwa kawacho sani nikech awuo gi joluo
nyiso ni jowa mano dhi school mane jowa osomo ingeni joluo ngamo sethagore kabisa nikech kinge kata joluo moko ma sani sungore town ka gi sude malich ma ok dwa kata mana mako simbe jigi gin jomo somo garambi arambi mogo e gweng ngata mosomo ka Kibaki pokno chopo 2017 en ngamo somo ka jonyuol ne to ge jonyuol moko ne dhi school to gimuono class kaka school fee nyiso ni jogo te ngat ma is 35 years ka dok piny sa ka dhi mbele sani en ngamo somo ka community kata nyuola moae no mako lwete mondo mi odhi mbele. Alright. To shida mantiere niya joma dhi school gi ose let down joma no puonjo gi ma jogo neno ni ai to kare kata mana somo ni okony olowa ka omulo jakuodho ko mongega gwenkani mondo mi obi hotel nikech koro orach kum kanyo ji gero ngima machalo nade mabiro wagero society mane nikech sama ji wuoyo mulo in kibedo piny gi nyithinde kata kaka baba ne wuoyo kodi kaka kiasa tibiro king'isi ni bed nyathi moriere kama puonjo e wach mar kanisa kama koro ji chope makoro ing'iyo samoro ng'at ma kiti ok ber kaka achiel kuom jok munjo bedne miyo telo ma nyiso society machalo nade mokwongo mane momiyo na penjo ni to demokrasi marwa emomiyo na ya wachno ni demokrasi marwa sani unyalo miya ata maladi e piny Kenya ka. Ing'e George ing'e ni kapata ntigi milongo ni ka itimo analysis nyaka ing'e ni problem ni kanya to mana kaka keso wacho ing'e ni sami yiero ji biro ng'iyo mana biro ng'eyo ber telo kopo ni jomo yiergi be tiyo negi. Namba 2 ing'e ni sani ji nano ni kiseyiero ng'ato lal kendo in fact mheshimiwa sama podo campaign ma podo yuko na ji jamna to kigaga namba ni flash ni to gochoni umare ti wacho nango to koyuda mokaw ka certificate mondik ni IBC motingo ni ni ene mheshimiwa kanye koro katigochone en namba mteja kata en namba nok make koro ngene mana jopiny nano ni ka ng'ato no waseyiera mo miya uru mana jopati koro ngene kamane mo change democracy nikech mane minano amiye 70 na miye 70 nikech kamodong ni en koro jopiny koro yier ng'at manyalo tiyo lakini ino kata mane thurwa inyalo tiyo ne jopiny lakini kopo ni ionge party line nino ok yudo ODM for example no tugi gi UDM ODM kata mana UDA ok yude pare no ok yude mano kendo in koridong ng'amarach moro mo yude gi otiko mar ODM cha kata ma UDA cha ema koro bedo jatendu nyaka gie sani wadoga ne uru kende e od bura mamalo nikech ka e kama koro wach nitiere wageno ni jatend piny masani Uhuru Kenyatta ma bende wuok e telo biro luongo mondo ji obedi jo od bura chamuma gimany kaka ginyalo yiero tendgi e od bura ka kweth mathoth kweth manok speaker kamano gi komiti mag od burani no wacho weche ma otenore gi teko ma kata mbi maduond bura ma ng'ato chungo ne goro kata modhiro ng'ato apenjo kotenore gi wach mar kit ng'ato wuone makoro weche biro kanisa moro kit ng'ato wuone ok keta e siasa masani ok nyisa ng'at minyalo yier pod wane kinde ma ok wang'e ji pod nyalo go potea owacho ni kuom ranyisi ok wach ni magi manyalo timore no wacho ka ni nitiere possibilities gik manyalore sani nitiere do nyalo ng'ado ni ji dhi yiero kata nyalo wacho ni jatelo mano selani no yiere moyier magi gik mokariyo manyalore nyaka gie sani ok wang'e gima do dhi wacho kendo koda wuoye ni do dhi wacho gima kama iparo ni ponono ni ma otimore ni ji dok yiero jomose ng'ado gi ok ginyal kendo go kwano ni to koponi gini ochako dok kamano aecha wadchak watom mocho wadok kocha mondo kata kwa yiero speaker to yiero speaker mar joka nikech kocha mane thurwa mokwongo ocha thuru lo yiengo nitiere gimoro achiel yes ma samoro yiega go gi jalup ker ma William Ruto ing'eni wan gumulo sani koponi kama wae nyaka wachopo sani makoro jopiny neno oganda luote sani wuoth mwachopo ka en wuoth mabor ng'eny joma nonyuolwa go mwachopo level kata age mates magwa kata joma ikgi rom gi mekewa ok chope level mwachope ni nyiso ni wuoth mabor to that being the case king'iyo qualification kata mana donge sani nitiere Marende dhi compete gi Wetangula donge Marende dhi compete gi Wetangula king'iyo jani mar Wetangula to gi jani mar Marende Marende nokonyo
nokonyo sana ndalo mane en speaker. Nokonyo Kenya. Nokonyo Kenya sana. In fact, jomoko ne luonge ni en Solomon Masechego. Okinyal compare Marende e level mora mora. Nikech king'iyo kata mana Wetangula, senator mabungoma. Nitiere obadho moko nini nuto badho ilongo nango. Anglo moko mosemiene. Gik moko mosewach kuome. Ilongo ni anglo miene. Wacho ni gik bedo go piny kinyise gimoro amora nikech ong'eyo. An kichako nyisa sana ni bwana wuonwa notho, minwa notho, nyathiwa moro be okadwedo kan gi majan moro mantiere man go motegno. Okabi yie mondo itieki nikech mano wuoth masewadho nje bwana wer gi weche mang'eny. Era yungo ni jamna, dhite mang'eny. Era yungo ni jamna, dhi tiekri gi school fee. Nikech I understand it. Koro ineno ka joma osega struggle ga ahinya neno ga mbele gi plan ga ahead nikech ng'amo dhier niga gi wari mang'eny mar dok chien molodhi mbele nikech kong'iyo kamoae ok dogombo mondo dog chien ka. Koro pesa te kata gi teko mentiere go obro kawo mondo mi odhiga mbele. Nyithi jomoko iniseromo kodgi e town ka. Gin tich gi ka giromo ga seche moko tende gi moko moromo go town ka kata mana umulu kuonde mimadhi chai kata dhano bele amuna gi. Gin tich gen mana madha muna yanyo ji golo bonde. Iwinjo? They don't care about tomorrow. Koro ineno ka jalup ker en osechako plan, osechako keto mkakati mag mbele. Nong'eyo sani ni kamwachope ni koro dong mana yiero mar parliament mondo akawe obed mara. Kwa tieko kanyo to wadhi samoro ka Supreme Court nyalo terowa election achalo nang'o. Koro se plan gik mokadi ariyo. Possibility mar rerun kata fresh election to kata mana election mar speaker mar parliament. To all those things ose take care of. Koro gimodong sani en mana finance. Un kaka koro Azimio uwacha ng'oye gini nikech magi gin gik mabiro gin onge ng'ama kia sama ji dhi yiero ni chieng' chopo kama koro yiero speaker. George beni wadhi bedo gi telo. An George kaka nyalo wacho ka ng'amo believe Azimio. An ideology ma believe en Azimio nikech Azimio wa believe ni Azimio ne dhi kelo gik moko mang'eny ma wan wuon ne wayie ni ma to nyalore. To nitiere weche moko nya wache TV ka. Nitiere ji mang'eny moseduodo tiendwa e yie kae seche moko nyalo go kaka kawuono ne Arsenal ne gocho gi Man U. To na winjo ni nitiere ref moro chalo Chebukati e yie kanyo da. Awinjo ka jo Arsenal ywak malich ni Chebukati ne yie ka jo Man U be ne ywak. Chebukati to min kecha onge gimoro amora marach mwaseyudo kuome koro kikwati gi nyingi. No NRF. To kikwati. Okay. Ni nitiere ref moro machal gi ng'ama ging'eyo locally kae machalo je chairman mar IBC. But an gima nyalo wacho e yiero mabiro kasani especially part mar parliament ka anda kwayo wabunge magwa ni kata koponi unyalo wuoyo gi osiepe omulo gene. In fact anu yie osiepe na mang'eny marika marwa gumulo ka moyier mang'eny adier mar Nyasaye kipenjo mulo sani nu to sani osiepe ni maiki rom kodgi modonje parliament nie parliament nie coalition mane anu osiepe na mang'eny nitie Kenya Kwanza. Kendo gino si in fact kanol lende ni gin wabunge moyier ogona simu nyaka nyoro pod gigona simu nikech ging'eno yola wan wang'eyo wasego kod siasa kage kacha gin vijana wadogo. Tabu achiel manowuok Nyanza en ni nyocha watero jodongo muti masa moro yudo ka there is a disconnect between an to gi mbunge mara nikech kako neno pingi kaka neno pogore. Koro advice manyalo nyiso ngeo miyo mulo kogone simu to neno no mulo ni dak kwae pesa to samoro mulo be ok dak kata man kwae pesa. Koro yudo ka ideas mang'eny mag Azimio rume kor rumbi ka a nikech joma di malo neno ko mulo kogone simu to mulo en competition. Nitiere gimi wacho ni joma dongo gi neno mbele moingo joma tindo ahinya nikech mana kaka wacho samoro nitiere ng'eny jo siasa magwa mabende osewuotho monyalo wacho ni kata mana kijende kane gin ojende gin jok mano osewuotho wuoth ma dok chien ok to gisenono mbele bende gisenono gik mang'eny gisaga nitiere mose law gi tia gas nitiere mose kale weche mang'eny nitiere ma ngima gi osemaka kata motwe nikech wach mar kedo ne piny Kenya mondo bed kama nitiere ni ka wang'eyo gi sani donge ginyalo wuoyo gi joma tindo makor kano donjo gi yo moro magi whip gi godo mulo magi wacho ni madhi eng'iye to wacho ni jaduong' ni to kako biro wuoyo koda ni nitiere gima oseneno koro onyalo tiyo gi mano mondo be giyud godo kwan mang'eny ponono ni nitiere kweth achiel ma samoro jogi ok ng'eny ahinya od bura. Wacho dongo no ing'eni atemo ng'i analyze kaka itemo wachi kendo an ng'amo luoro jodongo sana nikech jodongo go bemo opidha kendo bemo tera malo lakini wach siasa onge gimone jodongo
labda ka jaduong' nyisi wach muma, wach kend, weche magot, wa culture matibro winji. Lakini kodok korka siasa en kwan baba, en kwan. Siasa onge gimoro ni jaduong' masechego. To gimina no anyalo yie gi osiepani Kiasia. Gima nyalo yiego kode ni koponi wach makiny owacho ni koro ji dok yiero. Ni koro ogore matek. To ing'eni nitie jomoko manobiro ka ing'eni omulo. Ng'ada gi kanyo. Ada ni wayuda weche manyien. Yo machuok nikech wan gi weche manyien mabiro saa adeke wang'enya kwa Ramogi. Koro ge sani wadani mondo wayud weche manyien yo machuok manyiso mago mabiro mawaikoni. Kendo wabudu gi twak kama na bang' nyiri machuok kendo miyo kidwa ni yorna ote mari orne nambari adeka uchielo. No. Mondo wang'en to Ratil dhi kama chal nade. Ratil medo chwakore kata obedo ni samoro giyiero kendo gipogore paro. Mani Ratil. Omiyo wayudo ni weche manyien yo machuok nyakwa Ramogi bang' kidini. The importance of a good habit, like a nutritious and tasty breakfast with Blue Band every day, filled with omega-3 and 6 and the energy she needs. Every day is a chance to show. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Jo Kenya pod penjore ni to ng'eto mar bura dhi chalo nade. Jotelo mapacho kato singo mar yie kod duoko madohono dhi kelo. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote.
We pray for peace. We also pray for wisdom. And we hope that the Supreme Court will deliver a fair ruling. Jatenda piny Kenya moyier William Ruto singo yie kod ng'eto ma doho ewi loch mare ka Raila Amolo Odinga bende ojiwo horuok ma jo Kenya ka irito ng'eto no. Mama moro werne ya ni Nairobi nyiri beyo makwar kaka nyanya ma wito jiego fagilia bari emeru mano puonj okone wuoth gi nyiri go to dala to kik wiwilo koro mai mami ya bende ajaka umekgi go arwake mara. E report makende odhiambo makawuono Ramogi TV oloso gi jayalo Michael Orienje mahumbe oselak mokale weche mag puonjo dak makare. Ramogi thuolo machielo kendo enda kama koro diore ka watieko ratil marwa odhiambo makawuono. Kata kamano wenda ariyo man godo mulo kachiel koda kiasa giduto giyiere ni nitiere gima nyaka tim mondo mi piny Kenya obed makare, kendo nitiere gik magin bende gineno ka samoro nitiere both korgi koni gi koni to gidwani mondo mi giredi. In kaka ja Kenya inene nade? Mano penjo madiro ni kawuono nyakwara Ramogi bende nyalo ng'iyo piny ni to chal nade, nikech nitiere gima bende oganda rito kiny. Wan gi dakika ariyo mwinjo bende watiko godo. Inyisa ka ng'ato ka ng'ato nyakwara Ramogi ma si anyisi ka ni jogi ok dwani ng'ato ng'ama kungo wuoyo en ng'ani, nikech ng'ato siemona mana wadi, ng'ato siemona mana wadi. Mana timo yola. Atimo yola. Gima ng'eyo ni gima wan walemo ne judges ma kinyi lando wachni. Unu omigi wisdom kendo walemnegi kaka Kenya. Kendo gima wanyiso jo Kenya ni wadwaro kwe. Nikech kikiket ni iket expectation mari vitado. Hope mari. Koro yoang gi ng'ato kata siemo ng'ato kata timo gima. Siasa en gima biro kendo gima rumo. Koro wan gima warito ni gima kinyo biro timore yo maber kendo wangi ni justice biro timore kaka dwarore. Mane gima wanyanyiso joluo. To gima wang'eyo ni sirikani kata kaka sirikandwa ni pod wabiro mana biro wate kech an gima ng'eyo ni Ruto dhi tiyo gi sirikal kendo dhi tiyo gi joluo kabisa. Ingikeke gine ko jiwo ni koro gine koyo. Kopo ni Ruto do koro ratilo do korwa kiko ni koro joluo acha ni koro gine koyo. O gine koyo. Joluo mang'eny ubado ng'ane joluo mang'eny mane Kenya kwanza. Mabe pod bro fight na rights mag joluo. Koro wan waonge shida. Kiasa ka watieko. Abad atemo nyiso dagombo mondo nyis jowa ni mondo mana kaka wadwa okewa momulo ka wuoyo ni wabed ready kata waikre ne wuok mora ma Supreme Court duond doho mamalo nyalo wacho. Onyalo wacho ni yiero mar jalup ker obedo upheld kata odhi mbele koro dhi chamo muma, kata onyalo wacho ni ji odoge yiero kata ji odoge yiero manyien. Koro nikech wan pod wakia nikech judges abiriyo kosebedo kamoro ma secret, naneno ka owadwa Muguna osechako ywak ni ang'o mi jogo dhi secret, Chebukate do dhi secret do wacho no kwalo kura. To kakere Muguna ne dwani mondo jogo olende studio kaka koro wawuoyo ni. But mano mar do kiny. Atemo mondo anyis jowa ni mondo warit kwe. Wach moro ma jo US Embassy temo golo information moro ma miyo wabedo gi stereotype Nyanza ni wan jo violence cha. Natemo kwayo Governor Nyong'o mondo ndik ne jo US Embassy gimo miyo gisiko gi stereotype joluo, especially Kisumu, ma headquarter mar Western Kenya, nikech counties ma Western Kenya te spend pesa margi Kisumu. Kwa keto ni Kisumu en violent place, onyiso ni kata resources kata mana ok bi Kisumu. Mane mana temo kwayo, to modo ngatemo kwayo jowa ni kopone jowa osani Supreme Court odwoko wa yiero. Wawuoguru oko joka nyanam with one voice mondo wa make sure ni le kama wantiere go aspiration mar jo Kenya moting'o cha mondo mi wachope ka jakomo telo nwa mbele. Alright. Nyakwara Ramogi aparo ni mano ema kelo giko mar ratil mar kawuono ni mane gi chakruok bedo gi giko. Gimomora ni jogi gin joma kare owete giwacho ni siasa ka onge gimoro ni ing'wenye it ng'ato ko ng'wenye iti koni timbe ng'wenyo ite kocha to wachni utika tika gi kanye kaka giwacho kaka ratil orumo Nyakwara Ramogi ka kamano kende thuolo machielo e lo Victor Tino makaji mama ko ne kawuono ng'eno bro bedo kodi thuolo machielo. Nyinga en George Bati oromo bang'e uriti masani.
Yud chudo maromre kodi kaito itiko domenda matin ne chudo miyudo. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Bila kulipa zaidi. Safaricom is for you. Maishani tuinuane. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.